UDA to 10-point agenda chiel kuom gima nuwacho ne ni kik neg rowere aoyaye seche magine ng'anyo nyoro ka Kitengela ka noneg wuodwa ma jaluo Vincent Oyamo. Okapani mane mbaka. Ok mage gik maloso mbaka. Okapani mane part of mbaka. Nine wawacho kama tang'o momiyo mano otimre. To Trevor dwa ni mondo awach ni niya. Wan kako oganda nikech ODM to riwo kabinde mang'eny. To wan to ka joluo ODM ni mane odwa kende. Wan kako oganda nyakwa nen matut. Ne ni ka jakom nyocho golowa moketo wa broad based. Kakoro tulo no wuok mani luongo ni mar Gen Z cha. To no neno ni ji ne tho mang'eny. To sana sana bende gi nyithi luo. Ne tho mang'eny. To no neno ni joluo gi oseiko nyithindo kuom igni kwa fight for democracy. Mina wacho ni no, this has to stop. Sani koro nyithindo chak tho kendo. Mo donje cooperation ni. Wuok makoro jakom no nindo. Donge tulo no wuok kendo nyoro. Ng'ama notho nyathi jaluo. Mae momiyo wawacho niya. ODM maina chiel. Former SG gi Mheshimiwa Rengo onego pimnwa ne jo ODM ni gin gidwa ni giterwa kanye. Gidwa ni walu kanye. Gidwa chopo kodwa kanye mondo wawinji. Mana kaka ODM motelne mama wacho ni ODM makoro telne gi party leader Oburu Odinga. Osewacho ni an kama e kama dwa terowe. Adwa ni mondo wachak wuoyo gi jo parties moko. Wachak wuoyo gi UDA. Kwa tieko wawuo gi jomoko. Mondo to meanwhile kwa wuoyo gi jogi. Wager ODM mondo wa strengthen our structures a ground. Mondo gikone wane ni to koro one strong enough wanyalo chung kendwa. To kok wanyal chung kendwa kaka ODM. Kuom jok ma wawuoyo gogi. Ere ng'ama wanyalo riworego. Mheshimiwa Oburu osenyisowa kako paro ni ODM onego dhi. Koro wapenjo Rengo. To wapenjo Sifuna. To wapenjo gi ni kara udwa ni ODM odhi kanye. Ok mane kaka ji wuoyo. Udwa ni uterwa kanye. Koso gima ne waneno nyoro cha. Kacha mudwa ni uterwa mondo ganda wa kendo medtho. Nikech awinjo ka giwacho wach maandamano. Kucha mudwa duoko wa ni mondo wachak wadoge ndara. Nikech adiere Kenya ka samoluong maandamano joluo ema wuoga. Nikech joluo nigi high sense of justice and fairness. To joluo be brave. To joluo ema bede forefront. Kanye mudwa ni uterwa mondo wamed tho. To kwase medo tho to giko ne ni wachop kanye. Mheshimiwa Oburu to nyisowa ni wadwa ni watim magite. Ka ok wanyal loso sirikal kaka ODM no kwategna ahinya to wabed part of sirikal midhi losi. Opposition a very clear path. Opposition wacho ni tich abich gidhi